ahinya Gavanas gin kama tek. Gin kama tek nikech nyaka giti gi sirkal. To gin kama tek nikech moko kuomgi oyier gi Azimio, party ma kweth mar Azimio. Emomiyo ineno ka nyasuna koro kawa wacho ni jano gombo winjo ni tendo chung kanyo. Owinjo ni en kama tek. Owinjo ni en kama tek nikech nitiere chenro mang'eny mag dongruok modwa timo Homa Bay ma sirkal mamalo nyaka sire. To koko gombaka gi sirkal mamalo ma jatende en William Ruto, to chenro gi ok bi chopo. To ko bang' higni 5 to Homa Bay bro kone ne chiko wato no kitimo ang'owa no kitimo. Okay. To bende ko mar ariyo ka bende duonde ma yande wang'iyo godo ka jakom dhi kamora mora to Gladys nyaka bedie bende ka onge to bende wabedo gi toni to koro tinde en kanye. Emomiyo awacho ni patan nyaka loki nikech papi tek. Nikech Gavanas gi nyaka timna gi sirkal mamalo. Nikech nitiere functions ma kok gi tiye gi sirkal mamalo to gi binyalo timo. Okay. To chama bende pod gintie pok giwacho ne giwe. Emomiyo awacho ni dwarore ni bromo nyaka bedie mondo winj pach ji te Azimio ka to giwuok gi resolution achiel. Maka koro gimoro timore to governor nigi teko mar bedo gi rally ne Homa Bay. To koni wan kaka Azimio no awacho kama nikech tich nyaka tim ang'o dhi mbele. Ineno. So nyaka giduog e chien magi wuo mondo giwach ni oyo okwanyal bedo ni wadwa kwedo sirikand ni kako wachonwa. Nikech nitie gik manwachiko ne jopiny manyaka tim ang'o nyaka timore. Keto gigi matek gi jopiny nikech ng'eny jopiny nitiere ma bende king'iyo kata koro Facebook page kasani giwacho ni jakom noseko no kwatim ang'owa sirikand ni okwayango. To nitiere chenro manyaka apani dwe mar 3 kata dwe mar 4 William Ruto nyaka dogo Homa Bay timang'owa chopo. Aparo ni samoro bende jakomo ne goge lela mondo define